Pod warito kowuok kuom familia mare kaachiel kod jatend piny Kenya William Ruto. Jofwambo magwa ogoyo tach e kor gwenge duto ma pacho kae mar mondo mi walos kod jopiny. Wawinj ane kaka jopiny bro bedo ka paro Raila Amolo Odinga. Adwa ni wadhi achiel kachiel nyaka e kar dak ma Kibra watudre kod jafwambo marwa Eric Owenga ma nitiere kuro. Wang'eyo ni kar dak ma Kibra yudore kar chung' od bura. En achiel kuom kuonde ma Raila Amolo Odinga ne ohere ahinya. Eric Owenga ageno ni winja gie sani. Thuolo en mari mar bago twak kod jo Kibra mar mondo mi ginyiswa ne pachgi kotudore kod mosenindo Raila Amolo Odinga. Owenga. Ambavyo shughuli nzima Awinj maler ahinya, mak mana ni abiro ni kok e kadak ma Kibra ma bende kuom thuolo mokalo maromo higni 20 kane en Lang'ata, Migosi Raila Amolo Odinga ne en jaod bura ma ka kochakre higa mar 1992 nyaka 2013 kuma koro nopogie Kibra kod Lang'ata. Koro kuma wantie ni ka en kuma Migosi Raila Amolo Odinga ogenie matek mokalo nikech kata kuma wantie ni skul ni iluongo ni Raila Educational Center, ma en skul mosekonyo oganda buora ma kata an awuon mawuoyo kodi kani kae masome kochakore klas 9 nyaka 12. Kendo gima anyalo nyiso jokaramogi ni lal mar Migosi Raila Amolo Odinga en mano ma kata an awuon tiek komula nikech an asomo kae nono ma kachulo school fee. Owenga is too emotional. Dwaro mar Raila Amolo Odinga Owenga is mane owacho ni mane Raila owacho ni nyithindo ma ok Kibra to okalo penj onego som kama onge chudo school fee. Koro an asomo ka kokalo kuom teko mar Raila Amolo Odinga ma kachulo school fees. To gima anyalo koni ni Raila Odinga gie sani nyithindo nwabiro ka yudo ka gin kod bwok mokalo kaluwore kod winjo milome ma kamano ni Migosi Raila Amolo Odinga onge. Kendo gima nyaka koni ni nohero weche mag somo nikech noyudo thuolo mar wuoyo kod principal ma ka Mr. Ochieng mane okonwa ni kata king'iyo ka antie ot migero ka sani klase migero ka monego bed ni rumo wik manyien mane obedo onego bed ni Migosi Raila Amolo Odinga ne biro yawo ayanga juma manyien kowuok India. To mano koro ok bi timore kaluwore ni koro habari ma kamano osebiro kaka. Koro nyawacho ni Migosi Odinga nogeno weche mag somo mokalo kendo gwengegi en gwenge mane ohere ma lokruok mane otimo ka gin minya kwan nikech chon cha ne nitie mana skul achiel kende kama piny owacho to bang'e kane oginene to okelo gi ma wan kod kaka Olympic Secondary School ni batha ka wan kod Bangadhi kacha chande wan kod Jamhuri Udili. Mago gin moko kuom lokruok ma obiro kaluwore kod telo mar Migosi Raila Amolo Odinga. Koro gima anyawacho en ni obro wuok ka obro dhi kuma jopiny nitie to mak mana ne wakwongo e skul ka mondo wang'is jopiny ni kapo ni paro Raila Odinga mapiyo piyo to skul ni ok nyal kalo pach jopiny nyaka jopiny ng'e ni mae skul mane Migosi Raila Amolo Odinga okelo ka e kar dak mongore ma iye ka mar loko ngima jopiny. Kendo thoth nyithindo nitie mokalo ka mang'eny ma moko bende ne chul school fees ne biro bedo somo asoma to kalo penj to bedo dhano bang'e. Koro nyakwar Ramogi en bwok kendo en lit maduong' ahinya ok kata ni joma dongo kende lakini kata nyithind skul man toka ka mang'eny man kod lit ka bang' winjo wach ma kamano nikech ne en jatelo mane ogen kendo moher mokalo ahinya nyakwar Ramogi. Ka kamano to yiena aduoki studio nikech pod eka wachako wuoth ka wabro dhi e alwora mamoko e iye ka mar winjo kaka jopiny wuon paro Migosi Odinga. Erokamano ahinya Eric Owenga ka intiere e skul mano mar Raila Educational Center mayudore e kar dak ma Kibra e kaunti ma Nairobi kae, achiel kuom skunde ma Raila Amolo Odinga ne ogero kendo osebedo ka konyo jopuonjre ahinya ahinya to jogo mawuok e anyuola mochando e yudo puonj kaachiel kod somo e yo makare. To mana kaka isewinjo ka Owenga lero kanyo ni mano e achiel kuom maino mane Raila Amolo Odinga oketo mar neno ni nyithindo duto e pacho kae ahinya ahinya to mago mawuok e anyuola mochando oyudo somo e yo maber. Ang'isi ni jofwambo magwa ogoyo tach e kor gwenge duto ma pacho kae mar loso kod jopiny kendo miyo jopiny thuolo mar mondo mi gin bende gilernwa ne kata ginyiswa ni gibobedo ka giparo mosenindo Raila Amolo Odinga e yo machalo nade. Nyakwar Ramogi Ajwang'a pod wabo medo tudore kod jofwambo magwa mayudore e kor gwenge duto ma pacho kae. Wasewinjo jopiny e kaunti mano ma Homa Bay, Kibra kono bende Eric Owenga bro bedo ka tudore kod jopiny mar mondo mi ginyiswa kaka gibro bedo ka giparo paro Raila Amolo Odinga. Par ni Kibra kanyo bende kapok ne opoge bobedo Lang'ata, en achiel kuom bobedo kuonde chung' od bura ariyo e kuonde kama Raila Amolo Odinga ne en jaod bura e kinde mane ongima. Mano kochakore higa mar 1992 nyaka 2013. Nyakwara Ramogi Ajwang', antiere kod welo mamoko e studio kae, antiere kod Oscar Omondi, jalony weche mag siasa, kaachiel kod Michael Agwanda, jalony weche mag telo. Wadwa medo poro wach mar mondo mi gin bende ging'iswa nene kaka jogo manitiere kata manono siasa e pacho kae gibo bedo ka giparo Raila Amolo Odinga kod ang'o. To en ang'o maduong' mogik ma jo Kenya biro bedo ka wacho e kinde ma nying mar Raila Amolo Odinga biro bedo ka wuok e dhoggi. Oscar Omondi, sani aneno ka en saa 5, matiende ni pod wantiere e oyawore. Ageno ni iriyo maber kata okinyi mari obedo e yo makare. Kata kamano, odiochieng' ma kawuono ok wanyal wacho ni piny Kenya nitiere kod mor. En odiochieng' mar kuyo kaachiel kod lit kaluwore kod ote ma ochoponwa odiochieng' ma kawuono koluwore kod tho mano mar moluor Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga nying makowach biro bedo ka dong' kaka rapar e pach jo Kenya duto e pacho kae. In kaka Oscar Omondi, ibo bedo kiparo Raila kod ang'o? Erokamano kabisa, Joyce. To piny Kenya and especially Luo Nyanza kod Afrika mzima nigi kuyo maduong' kabisa nikech migosi Raila Odinga nok en jatelo mar joluo kende, but ne en jatelo mar jo Kenya kendo ne en jatelo mar Afrika mzima. Raila Odinga ok nyal tho nikech legacy mar Raila Odinga will live after him. Raila Odinga enie kaka wang'eye the father of democracy. Kenya, compared to neighbors mage, democracy ni malo kendo we have the miluongo gi dho kisungu ni the freest democracy. The father of democracy, Raila Odinga, has gone to rest, kendo wago mos ne familia to wago mos nyaka gi fans kod jok manohero Raila Amolo Odinga. Koro en mana kuyo to wanyalo mana paro ni the 80 years that we had him, what he did he do, ang'o manotimo nwa mwanyalo paro kawuono nikech koro Nyasaye osekawo chunye. Ng'e maber ni e ngima mar Raila kochako goyo siasa mare mwabiro wacho kae gik mang'eny mondo no achieve miluongo ni democracy no nene okadhe gik mang'eny. 9 years mag detention nodhi for 2 years, but the first 6 years, kiwuok 1992 after coup mar 1992 mano otemo struggle e gimiluongo ni the police state. The police state ni pod sani kidhi kamiluongo ni Rwanda pod entiere, kidhi kamiluongo ni Uganda pod wan gi the police state, kidhi kata Tanzania nyaka Southern Sudan pod nitiere gimiluongo ni the police state. To the police state mane wan go e Kenya kae, wago mana erokamano ni Raila Odinga neno free wa, nogonyowa bogolowa e police state mwanyalo timo gik moko e yo ma free, wanyalo wuoyo kinyalo wuoyo wach mag devolution. Raila Amolo Odinga omiwa nyaka new constitution. Raila Amolo Odinga, he is the father of democracy. Koro legacy mare will live on mondo gik manene oketo kae kik lal, to bende mondo noket gino neno dhi e jela, neno sandore botemo boyombo election five times, ochung' higni 5. Tielo 5. Tielo 5, to tielo 5 go, tielo 3 neno wacho ni nene omaye. Koro wabo mana go mbaka, wabo mana wacho wach mar Raila Odinga, but as we know it, father of democracy has rested. Michael Agwanda, karwaki e twak okinyi ma kawuono, en odiochieng' ma piny Kenya nitiere kod lit kaachiel kod kuyo. Piny oru kawuono, piny oru gi mare, oru kod tho mano mar Raila Amolo Odinga e pinyno mar India kaluwore kod mawuok kuro wach ni en kaluwore kod buok mar adundo mane okelo tho mano mar Raila Amolo Odinga. In kaka Michael Agwanda, kuom higni 80 ma Raila Amolo Odinga osebedo godo e pacho kae kaachiel kod kaka nodonjo ayanga e paw siasa e pacho kae, mokwongo in inyalo pare kod ang'o, Agwanda? Adwa kawo nafas mani mondi ma agonego Raila Amolo Odinga erokamano kuom nyuol manonyuole e Kenya ka to gi struggle mo odhi through e Kenya ka moko decide ni odak Germany, moko decide ni odhi dak America. To kata weche ne tek maromo nade, Raila Amolo Odinga nodagi ni dala ka ema nyaka obede. Adwa gone erokamano kuom ngimane nikech nokawo ngimane momiyo jo Kenya. Nomiyo jo Kenya ka en e jela, koonge e jela, ka en e tij sirikal, koonge tij sirikal, ka en e sirikal, ka en e opposition, ka en aena ng'ano maonge gimoro amora e lwete, no decide gi family ne te ni nodhi chung'ne kendo dhi gore ne piny Kenya kata ka nwasenwang'o uhuru. Mano emomiyo akawo nafas ni makende mondo agone familia mar jo Odinga mos makende e wito Raila Amolo Odinga. Agone Ida ma en jaode, Mama Ida, mos makende. Agone yawuote Junior gi nyige duto mantie kanyo mos makende kuom lalo wuon gi, kuom lalo ng'ama iluongo ni kwargi, kuom lalo ng'ama uncle gi. Agono osiepa Elijah gi jaoko gini, gi dikone, gi dik gini, gi jogo duto ma giluongo Raila Amolo Odinga ni uncle, kendo giluongo Raila Amolo Odinga ni wuonwa, giluongo Raila Amolo Odinga ni jatelo, giluongo Raila Amolo Odinga ni jakom, gipake ni mano baba, kendo giwacho ni mano baba. Agone gi mos ahinya. To ahinya ahinya, daher gone joluo be mos, mos makende ni Raila Amolo Odinga koro osewewa. Jaluo koro timore malich ma koro ineno kata e runinga kanyo ka jaluo goyo koko matek ahinya. Ok ni gigoyo ni gihero, gigoyo ni gilit negi. To adwa wacho kama, Raila Amolo Odinga, owadwa ni owacho ni Raila Odongo Odinga, Raila Amolo Odinga ok otho. An adwa wacho mana ni Raila Amolo Odinga is a president our country never had. Mano is my statement madwa parego. A president our country never had. Nyiso ni en ker manoyier gi jopiny to pok no rule country ni. To obiro bedo gima lit ahinya e chunywa kuom ndalo mang'eny wan jok mantie generation gi joma generation makoro luwogi ka wang'eyo ni Raila noma bedo president e pinyni. A president our country never had en Raila Amolo Odinga. Gimoro nitie ma ji wacho ma seche moko lit. Ni ka iyombo momayi ma koro idhi e dala ibedo kama ing'iyo piny kaka piny chalo, iwacho ni gini to nayombo to koro omaya kaka nomaye 2007. Kaeto ji bedo matin, to ka ji osebedo matin to koro giwacho ni aa adiera madiera en ni nwamayi. En gima lit mapok nodwarore onwang' e pinyni. To ni mano otim ne Raila Amolo Odinga emomiyo pok obedo president. Mano bedo mana machiegni kende 2007 or 2008 ni koro okete ni mondo obed prime minister. Jaluo osebedo bang' Raila for all these years since 1982. To gisebedo bang' Oginga Odinga since 1993. Nyiso ni wasebedo gi familia achiel mwasebedo kwang'iyo kendo wasebedo kwang'iyo ni nyalo miyowa leadership. Gimomiyo wasebedo kwaluwo Jaramogi Oginga Odinga nikech nochiegni gi telo, ne en first vice president. Kaeto wuode owuok kendo owuok matek, wang'eyo gima notimore 1982. Bang'e no wang'eyo ni koro odonjo e active politics ma koro run party ge. Waneno ka Raila Amolo Odinga be ne chiegni nyiso ni dhano ne gone kura, ok mana joluo kende, to dhano ne gone kura Mombasa, Wajir, dhano gone Nairobi, dhano gone Eastern, to gone Central, ogone kumoro amora. Nwaneno ni en machiegni. Mano emomiyo nomiye kura mang'eny kendo noyombo 2007 to nokobedo ker mar Kenya. Gima nyaka wawachi ni Raila Amolo Odinga oweyo Kenya sama koro Kenya nitie akerekeke. Kendo nyocha ka upenjowa e iye ka to upenjowa ni to siasa ma Kenya ni ochako koso pok ochako. Anyalo paro Joyce nowacho ni siasa ma Kenya pok ochako nikech pod ok wang'eyo kuma Raila nitie. Penjo koro en ni koro dhi bedo nang'o ma koro Raila Amolo Odinga ero kuom hawi marach Nyasaye osekawe. Mano ok wadwa wacho sani ni odhi bedo nang'o. Sani nafaswa en ni wakaw litwa duto mondo wapang wuoyi. Wuoyi ma joluo ok obedo. Wuoyi mosebedo e telo for a very long time. Wuoyi mose move joluo kumoro achiel kuom higni duto. Ng'ama wanyalo compare go en go mana ji ariyo kende. En mana Tom Mboya to gi ng'ato moro miluongo ni Oginga Odinga ma wuode. Magi yawuot Luo mosewuok mwaneno kuma gichope, mwaneno kuma gichope sani. Sani wawacho mana ni gino timore. Waseoro rambi rambiwa kendo piny duto dhi oro rambiwa. Raila nyocha mana kaka osiepa nosewacho, Raila nyocha ok en jatend Kenya kende. Raila odwaro jatend Pan-Africanism. Kinwang'o gik ma nyocha Raila wacho ni gin about Africa. Africa ma kata you United Africa ni manyocha odhi e UNC nodwaro ni mondo obed chairman mar Africa galamoro makelo jo Africa together to nwaneno ka kendo kanyo kendo ji nohere kabisa kata ni nokonwang'o komno lakini Raila gima osebiro kodwaro ni en wuod Africa kendo inwang'o ka president duto ker mang'eny Africa ka nyocha osiepe Raila ma Raila nyocha seek appointment en onyalo dhi neno gi sa asaya nyiso ni nyocha ose jo Kenya nosekete kumoro gi tije matek mar fighting for the people kech Raila nyocha gore ne japiny for all his years mano emomiyo seche moko nogore gi sirikal of the day ogore gi sirikal Kenyatta I mean Moi, Moi. ogore gi sirikal Uhuru Kenyatta ochako ogore gi sirikal Kibaki waneno ka onge sirikal manyocha en go peace kata kobedo matin to ochako wuok to gore kodgi kabisa ka gineno ka joka paro ni koro ginyalo nindo e tich ma en nyocha en defender of the people a democratic individual par excellence in this country, a man who fought for the small person, even though he was not a small person. Because Raila was not a small person, but he still fought for the small person. Raila nyocha okelo gima iluongo ni devolution. Devolution ni gima ji kia, ni devolution was there in 1963 in our constitution. Land Council Constitution. Nowinjore ochaki to jotelo machalo Kenyatta gini nobiro kacha to nwang'o ka devolution ne dhi develop other places very very quickly. To giwacho ni ah wakawuru gini mondo waket e bwo kitanda. Mokane. Raila nyocha ochiere. Ochiere ma sani waneno ka wan gi counties 47 mantie Kenya ka. Counties 47 ni sani nwang'o pesa from consolidated bank, I mean account. Ioro negi pesa direct. Pesa moingo pesa mane iluongo ni Latif mane ioro nega chon municipalities kata counties machon. Sani en pesa ma en billion katin to billion 5 e county ka county higa ka higa. Iwinjo mano nikech Raila Amolo Odinga ka obiro e 2010 constitution ma koro 2010 constitution iloko. Raila nyaka wami luor. Raila nyaka waywag maber. Raila dhi bedo ne malit ne jogo machalo age group wa ni mapok nodwaro ronwa. To Raila gima wanyalo kwayo ni mondo chunye oywe kuma yom. To anyalo wacho ni Raila Amolo Odinga kochakore higa mar 1992 nyaka higa mar 2013 ne en jaod bura ma Kibra kaeto kochako higa mar 2013 nyaka sani ma gikone koro wito ngimane osebedo jatelo mosebedo kaketo sirikal tesre matiende ni osebedo kokonyo mar mondo mi okwer maricho mano ma sirikal wacho. To anyalo wacho ni nyaka nodonje paw siasa Oscar Raila osekelo lokruok mane e pacho kae ma jopiny kobedo piny to biro bedo kaparo ni kaluwore kod kit siasa mane Raila Amolo Odinga mosenindo ne goyo e pacho kae ma koro jopiny oseyudo lokruok achiel ariyo adek ahinya ahinya to kotudore kod telo mwantiere godo e pacho kae. Iwacho 1992 kanyo Raila odonjo member mar parliament in Lang'ata. But that is not where Raila starts. Kama Raila chake kabisa in 1982. So in 10 years before. Because 1982 kanyo kore ma Raila obedo arrested for 8 years nikech coup. That is the biggest change ma Raila okelo.